Migori. Kapod wantiere kaunti no ma Migori, wayudo ni Auditor General ma pacho ka opedho penjo ewi kaka tend kaunti ma Migori ne otiyo gi omenda kod kaka ne gichopo kare chenro mag dongruok e hik omenda mar 2022-23. Penjo makamagi oriwo koda ka chudo moko ma Auditor General yango ni tend kaunti no ne ok ochiwo ler kata obedo ni ne gitimore. Kaka jafwambo mar Chris Owino lero, moko kuom chenro mag dongruok ne odeko ma ok orumo e thuolo mane oketi mag orak e kinde mane apisas mag apis Auditor General ne timo nonro magi. Ripodno ma janon buge omenda mag piny owacho ma idendo ni Auditor General penjo nitiere ewi kaka sirikal mar kaunti ma Migori ne otiyo kod omenda mane owinjore ota weche mag dongruok e hik omwom mar 2022-2023. E kind penjo mathoth go, nonro mar Auditor General yango ni sirikal mar kaunti ma Migori ne ok opedho neno manyiso ler ewi chudo mar omenda maromo milion 4.5 mane ochul jorak moko mondo ousne kaunti no gige thieth. E chenro ma chiwo okumba mar nyamruko, Auditor General yango ni sirikal ma Migori ne ok ochiwo neno ma nonro mag chudo e kinde kod kambi moro mar okumba mane ochul siling milion 16.9 mondo ochiw okumba kata insurance mar nyamruko mag kaunti. Auditor General yango ni sirikal ma Migori ne ochwalo omenda maromo milion 500 ne chenro mag sirikal e kaunti no. E kwano makamano, milion 120 ne ochwal ne aguch dongruok mar wards, milion 18.7 ne ochwal ne osuptende mag level 4 e kinde ma milion 22 ne dongruok mar muspal ma Migori. Kata kamano, Auditor General ne okomi ler malong'o ewi kaka siling milion 180 mamoko ne otiyo e thuolo makamano. E chenro mar nyiewo lope makwan gi romo 10, tend kaunti ma Migori ne ok ochiwo oboke mag lowo kata title deed mayango nonro mag lope makamago mane omonyo siling milion 35.6. Omenda maromo milion 6.8 mane otigo e chulo kambi mane ouso ne Migori rwedhi manyasani ma Otisini Sahiwal bende ne okopuodh kokalo e boke ma owinjore. Piny owacho mar kaunti ma Migori bende openj kama milion 7.1 ne odhiye ni mar yangore ni silings milion 12 ne ochiw ne osuptal ma Migori County Referral Hospital, to osuptal makamano ne oyudo mana milion 5 e aguchgi. E thuolo ma nonro, Auditor General yango ni jotije moko 25 ne ochul osara makoriw to romo milion 67. Kata kamano, osara no ne okokalo e mbui ma chik opuodho ma iluongo ni Integrated Personnel and Payroll Database. Tend kaunti ma Migori bende ne orem chiwo ler ne apisi mar Auditor General ewi osara makamago. Auditor General onyiso chich mare kaka ne otim chudo ma siling milion 2 kowuok e aguch kaunti ma Migori kadhi ne siro romo mar riwruog counties manie alwora ma Nam Lolwe kata Lake Region Economic Block. Mabiro kalore ni onge neno masiro chudo makamano. Auditor General bende yango ni sirikal mar kaunti ma Migori ne odhi ataro mar chik kuom tiyo gi maromo siling milion 3 e chwalo ne aguch riwruok mar governors ne tayo chenro mage ka chik matayo kaka bede sirikal tiyo to we oting' makamano ne sirikal mamalo. Sirikal mar kaunti ma Migori bende ne otiyo kod omenda maromo milion 44 e chulo okinde maoko mondo oyal buche maggi. Mabiro kata doko ni kaunti ma Migori ni kod apis ma ochung' ne chike kata county attorney ma bende ni kod okinde 3 manyalo yalo buche mondo kik omenda mag jopiny otigo e yo marach. Migao mar pi ne otiyo gi shillings milion 4.7 e gero odundu kata pipe mawuok Ngege nyaka Lichota. Kata kamano, e kinde timo nonro, Auditor General yango ni pi ne ok nyal kalo e odundu nikech kethruok mare. Jakuny dag pi ne ochul siling milion 3.9 e chenro no, kata odoko ni e thuolo mane Auditor General timo nonro mare ne oyangore ni odundu mag pi kod pump ne osekethore kendo. Ripod Auditor General yango ni migao mar thieth ne ochiwo orak ne kembe moko mawuok e alworano
mondo mi oger mwandu mag chiwo thieth e osuptende 5 mag kauntino e nengo ma koriw to romo $1.7 million. Kata kamano, ripot mar Auditor General yango ni tijego ne ok otieki ka thuolo mar orak mane ochiw to ne oserumo. Maromo $19.4 ne ochul wuon orak moro mar tieko gero od thieth mar jotuo mohewore kata ICU e od thieth maduong' mar Migori Referral Hospital. Nonro mar Auditor General olero ni jokachero magi ne ok oyudo ka ICU no tiyo kendo masinde duto madwarore bende ne onge e iye. Magi biro e kinde ma apisi ma jachan bajet maduong' mar sirikal Margaret Nyakang'o bende yango tiyo marach mar omenda kod sirikal mar kaunti ma Migori kanyakla kod od bura mar kauntino. Kaluwore gi ripot mar Margaret Nyakang'o, karan mar od bura mar County Assembly ma Migori ne ochwalo kwayo mar tiyo gi omenda maromo $23 e tero MCS e tiegruok mar ndalo 5 e kaunti ma Mombasa, romo mane ok otimore. Malingling mar Ramogi TV yango ni MCS mag County Assembly ma Migori ne otimnegi tiegruok e boma ma Kisumu e kind tarik 25 dwe mar 9 higa mar 2022 nyaka tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2022 ma ok e boma ma Mombasa. Apisi ma jalup gavana ma Migori bende ne otiyo gi omenda maromo $2.5 mar nyayo kwe kaachiel gi nono weche mag kuo mag ang'enge e kinde mokalo kata odoko ni ma en tij sirikal mamalo. Chris Owino, Ramogi TV.